Kawadhi nyimeni moko kuom johala mawuok Kisumu koro kwano lal malich bang' manegi yudo kokalo kuom ng'anyo manyoro bagi achiel kuom duka kod kar kano ringre jomotho nomonji kendo mwandu ne oyaki e achiel kuom duknigo. Millicent Adhiambo miya waler. Toto niko na family, watu wengi wananitegemea. Leo hii ndo hii penye ninasimama. Jana niko na pesa, leo sina chochote. Kata obedo ni oganda ma Kisumu nodoke tijegi mapile tok ng'anyo ma odiochieng' manyoro. Moko kuom johala koro ywak ni giyudo lal mathoth tok ng'anyono. Hussein Hassan, maen wuon duka mar Jamia, mani omonji kendo mwandu ne yaki, lero ni monj makamano omiyo wito mwandu manengone romo milioni 15. Ta 5 minutes wa vijana wote walikuwa wanafukusana na askari, wote walisanyika hapa mbele yangu na mimi nilikuwa tu hapa nikiona. Wakaanza kuvunja mlango, wakapora mali. Hii duka nilifanya hesabu hii wiki kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani huwa kuna pesa ya tunatoa zaka. Sababu ya hiyo ndo nilifanya hesabu, hii ilikuwa 15 million. Tulipata hapa hatujahesabu lakini hatujui ni kitu yenye haifiki hata 500,000. Ni pesa kidogo sana. Nyoro no bende karkano ringre jomotho mong'ere kaka kwe mayudore Jaramogi bende ne omonji kendo mwandu maromo milioni 7 ne olal. Nyoro kar rom gimoro sa 11 gi dakika 20 jomaundu manyo demonstrate nyochopo ka manyo oketho gik moko mane muchari manyien manyo wayao miluongo ni Kwe Farewell Home ma okwalo mashinde gi gik mokethi ma koro kwan gi nyalo romo milioni 7. Ginyaka sani polisi osebiro ma timo investigation kendo gidhi mbele gi nonro mondo giyud ni jok manyotimo gigi gin joma chalo nade. Alex Ochieng, maen jatatije e kar kano ringre jomothono, wacho ni sani kata mana jotije makanyo oluor ka gin gi paro mar dar kaluwore ni sani koro mano ne monj mar 3 ma ineno kanyo arene chak ng'anyo. Kwayo jopiny ni gi luoro osuptal nikech koro ma monj mar 3 nyaka nyo demonstration chakre e wigi 2 mokalo. Mokwongo nyoche gi kwalo gate kendo nyoche gi mar 2 ne gibiro magigoyo jo watchman mane gate magikwalo gi jotuo kendo koro nyoro nyo gibiro magiketho mwandu malich machalo kamae. Omiyo nego be ni warite gik moselosi mondo ka ng'ato hinyore to yudo thieth. To ka koro jopiny ketho osuptal to onge kama gibiro yudo thieth. Staff be koro sani koro sebet maluor mamoko koro ok nyal bedo machiegni mondo mi ochiw thieth madwarore ne jopiny. Giduol achiel gikwayo twak kod lalruok e kind riwruok mar Azimio kod Tend Kenya Kwanza mondo jo Kenya ahinya to johala onwang' fungruok. Kata kaluwore ni nitiere AP modak e osuptal ka to gimedgi mondo osuptal oriti motegno mondo kony jopiny ng'ata mohinyore nyaka nyoji osehinyore mang'eny ikelo gi mane osuptal ka polise nyaka jopiny. Ndume wawili wakipigana nyasi huumia. Serikali yetu sisi kama wafanyabiashara tumeumia. Tunaomba Dr. Samoei Ruto hii mambo atatue please. Alafu naomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga baba, tumempigia kura mwaka hizo zote mpaka sasa tuko nyuma yake. Tunaomba pia watu angalilie maslahi yetu. Watu waachane maringo, watu wakae chini waongee hii maneno ishe. Tangu wakati gani tutakaa hapa hivi mpaka lini? Mimi ni leo nimebaki hivi. Kesho ni mwingine, kesho ngine nyingine, tutaenda wapi? Nyakasani ng'anyo manyoro e kaunti ma Kisumu oweyo ka ji 4 nigi hinyruok. Lipot mar jatendo bila Alphonse Wambua bende yango ni apisa achiel mag obila mane ochung' ne arita sach ng'anyo ne owito ngimane kawuono kokalo kuom hinyruok mane oyudo e rakruok mane otedore e kindgi kod jong'anyo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Erokamano Millicent.